ka ugwantiere iri karkae UDA kod ODM bende gitiyo makare kata kanyachiel kaka gintiere winjruok mar broad based kaluo. Generally anyalo wacho ni UDA gi ODM tiyo maber kopogore gi gwandruok achiel ariyo adek moko manyo wuokie kaluwore gi nomination gine yiero madundo manyo timore kaluo kuonde mopogore opogore. Anyalo wacho ni broad based dhi maber kaluwore gi agenda kata 10 point gik mane waketo girimiti e kindwa gi jo UDA mano kelo wa kanyakla mane gin bero ngima mar oganda, ng'iyo weche machalo kaka mag dongruok ni ochopo e gwenge te ma Kenya, ng'iyo ni jowa te jite onwang'o thuolo mag tije e sirikal gi weche mamoko machalo kamano. Anyalo wacho ni dhi maber kopogore gi gwandruok matin manyo oneno duong' ahinya mantiere kopogore gi weche mag yiero manyo inwang'o ka wawinjore gi jowa wan godo sirikal mar broad based ni kama wane gi candidate to wabedo gi a joint candidate ma kasipul ne wan gi candidate marwa Mheshimiwa Boyd Were mani neno ka jowa makata jo UDA ma deputy president be nobiro kacha ma oketo mojiwo kabisa mondo candidate wanotimre nade oyombi. Anyalo wacho ni mana jowa moko matin ma bende nyalo bedo ni wuok kaluo kucha ma ok gin comfortable kod jowa kichingini ntiere jowa mane nie sirikal mane okedo matek ne migosi William Ruto mobedo ker kawan ne pod wachung' kaka jo ODM kendwa. Koro ng'ini kwa dhi kucho makoro wawinjore e 10 point agenda weche moko apar mane wawinjore ka to ntiere jowa moko moyudo kucho mamoko bet wang' gipong' kodwa ka gineno ni koro joge yudo waka to koro achiel ariyo adek chal ka gima ok bidhine gi maber. Anyalo wacho ni mane makelo mane nyalo kelo misukusuku mane nitie kech kineno ka jowa machalo kaka supporters madongo kaka wadwa umulo wache en adieri ni Odoyo Wedi onge structure mar UDA kata mana governor machon ma Migori Okoth Obado to gin supporter motegno kabisa mag migosi William Ruto kendo gin gi yie gi William Ruto diere ma wan ne pod Odoyo Wedi ne luongo wane pod ne wane din migalo nowacho ni wane din migalo koro diere ma pod ne wan chal ka gima ne wane din migalo kaluwore gi Odoyo Wedi to gin diere go ne giseyie magi keto yie kuom migosi William Ruto. Koro gima na wacho mana kaka nachako wacho ni owadwa ni gima timore ni nitie feeling moro naneno kata diere moko kanyeche nyawadhi e function moro mate gi waziri migosi waziri mar pesa migosi John Mbadi Ng'ongo Migori kucha ta winjo kaka ng'ane Okoth Obado wuoyo ka en gi bitterness moro owacho kaka gine mane gikungo amini ni William Ruto nyalo bedo president mar ker koro okone ka joma koro biro sane gi makoro kaw kan mambele tiene ni bitterness moro ni ntiere ni jomo biro machien gi gidhi mayo gima wan ge dhowa mane gimilar to mano dibed ni en miriambo nikech moko ntiere mosewacho anga yud pachi Omulo Junior to kan ntie paro mokwongo ni jok ma oyudo jok mane okwongo ni gichopo e sirkal gidwa mondo jok manie sirkal ma oganda wa ma joluo owuog oko. Nitiere gimoro owadwa Cleophas kidhi e sirikal kendi jowa mano kuongo dhi e sirikal gi ne gidhi e sirikal kendgi manok gidhi go ganda luo emomiyo ne ok wanyal yudo ministers ne gidhi gi duond bura UDA watieki monde mano duond bura mar UDA warangana kati nikech onge ng'ama noyier kowuok mana kar kende mano gintiere gi duond bura margi mar UDA mopogore gi ODM mai kaka adona kele wan kako ganda luo for a very long time wasebedo ga tuoche achiel kwa wuoyo kwa wacho gimoro achiel oriwa mokwongo kano oriwa gi telo mar oganda luo motelne gi Masani otelne gi odonge Randa odonge Wuoda Rangi mano jatelo mar luo moselewriwa kanyakla kako ganda luo kisiasa wasebedo ka UDA nyopodonge chien kacha wasebedo koriwa gi party marwa ma nyo en ODM
makata senior brother na Omulo benyo wan ge ODM kacha kotelno gi migosi Raila Amolo Odinga. Koro seche manyo UD ubiro ma jowa mamoko manyo nigi achiel ari adek magi neno ni ok dhi maber ODM magi dhi join duond bura mar ODM cha. Anyalo wacho ni ne gidhi kendegi. Emomiyo ka ne gidhi kunjuro ne gionge gi bargaining power maduong' mane nyalo miyo wayudo lemo moko madongo dongo kata mag dongruok mane biro kaluwo. Koro ka ne gidhi kendgi kamacha emomiyo inyalo nwang'o ni ne gionge gi bargaining power maduong' ahinya. Wan ka koro ne wadhi mane wa join mane wabedo gi jo UDA piny as a political party now makoro oganda luo ke ya Migori michop Siaya koro ni iye mane momiyo ne wabedo gi mbi kata bargaining power momiyo ne wayudo the CSS mane wayudo mane momiyo ne wayudo John Mbadi Ng'ongo kaka waziri mar pesa to mane momiyo wayudo Oparanya to wayudo Opiyo Wandayi kaka waziri mar stima. Tiende ni ka wadhi e winjruok gi joka kaka oganda kaka party to wabedo gi bargaining power man malo moingo ka ng'ato dhi kende kaka koro Obado ne ni kende Omera ma Omulo bende nitiere kanyo nen kende king'iyo jogi te ne onge minister moro amora mane ginyalo kelo to the moment mawadhi as a political party now kotelnwa gi duond bura mar ODM kotelnwa gi migosi Raila Amolo Odinga we were able now to get positions mane wayudo ka we are able now to see serious developments kakoro timore e gwengewa makalo ang'o wija ne ka siasa